Nairobi. Tend County ma Siaya ochano chulo lakteche giko juma ni osara margi magibandho sani. Maendi en ler mogol kod gavana ma Siaya James Orengo, kendo medo ni osara mar dwe mar 8 bende bichiwne lakteche juma manyien. Jafwambo marwa Walter Nyambaga lero okenge ma gavana Orengo oseketo Siaya. Jumachiel bang' lakteche kaunti ma Siaya bwogo bago ng'anyo mar piro sirkand kaunti no sachgi mar dwe mar 7 kod dwe mar 8, gavana James Orengo okonegi sekawo motegno wachno kendo chudo mar lakteche en giko jumane. Nyocha transition ma financial year ma chon kwa donje manyien no keto challenges moko momiyo msara ma July no leo to chakre kawuono gibro yudo chudo no to kendo ma August bina ng'eni wigni gibro yudo. Orengo konegi sani gitemo gero kuonde mag thieth mibiketie masinde manyien kendo kata mana yedhe mag chiwo thieth bende koro biro yudore kuonde mag thieth mayudore kaunti ma Siaya. Ostal kaka ma Siaya no gere chon. In fact, kidhi Siaya kod Bondo ng'eny utegi gin condemned. Wagera new surgical unit ICU in Siaya. Kochop November to rumo. Koro wache equipment mo thoth nigo. To kodwa no don kanyo ge equipment muti. Wadwa no bergi new equipment. Weche mag yien. Aparon sani wan maber molo ndalo machon. Nitie kaka drugs mag malaria mabedo supplied gi national government. National government osebedo kokor yien mag malaria go. Ewi mibadhi moro mamienje bod mandiko jotiche kaunti ma Siaya mawachore ni uledhi moko pote. Orengo konegi timo duto motenre kod chik mar kolo kendo nono kaka itayo chenro mag ndiko jotiche kaunti no maonge mibadhi manyalo biro betie kaka liko kod jomoserem toko osedadhoge kod bodno. To wan bende was scrutinize kagi kelo nwaji to warango otese ma jogo biro. Warango ni gender chalo nade. Warango regional balance chalo nade. To makana ni jomoko yudo tich bende nitie moko ma biro gi propaganda mang'eny ma seche moko kancho openjo ombudsman ni investigation ma gitimo no dhi nade. To gidwoko no wach ni in fact ne gindiko ne gin gik ma ne investigate no giyudo basis. Orengo koni rowere man kod talanta mag tuke oikre ni mar paw tuke ma Siaya idhi chak gere rang'iny maber mongirore kendo mong'ith mana kaka ne osingo. Sani kidhi stadium sani kendo tich koro dhi nyime. An ang'eni giko higani bro yudo ka stadium watieko yo maber. Jodak e kaunti ma Siaya kata kamano bendo jiw mondo koro ket maino mar gipur kod pith kaka yor bedo kod chiemo motiap. Ni weche mag pur akaw matek kae ma paro ni transformation nyalo wuoke. Kendo mwanyalo bedo go industrialization and value addition. Wagero mill siriwo ochiegni rum madiany wadwa kete cotton ginnery ma en gima dhi nyime. Ne watimo mechanization, watimo subsidized fertilizer, wachiwo free seeds. Walter Nyambaga, Ramogi TV.